before negi yudo telo, they had brilliant ideas. Negin gilek mineno ni wan godogi. Koro watemo penjore ni what happens? Ang'o matimorega ka gisedonjo e bunge? Koso nitie jachien moro e bunge kanyo maloko wigi 1 hour. Koro those are some of the questions ma kendo Africa Retold pushes to have conversations gi jotelo ma are veterans, gi jomo osedonjo e bunge, mondo wapenj gini. Wan kaka rowere waneno ni mae moningo watim. Yes. To magi problems ma wan go. These are the challenges ma wan go kaka rowere. Be uneno challenges go un kaka jotendwa. Be un gi lek ma the Pan-African dream, you know, of one day ni wabed gi gik ma jo pinje ma oko beni gi godo. Zero corruption, you know, quality education, the SDGs. Podwa wa run back to SDGs gi. Koro watemo penjo gini, okay, so there's a time ne wan gi forum moro kendo nwakelo gi on board. To kiwuoyo gi jotelo gi, iwinjo ka ging'eyo challenges. Ging'eyo bende solutions, but you wonder why can't they implement solutions maging'eyo gi. Koro magwa some questions ma wambe wapenjore, wadwaro answers. Makinyalo kelo jotelo go on board, tikelwa wambe rowerni. Umaka men kod gimaro wach. Dikonywa karani. Linus,